2024. King'iye kapok wachako none achiel gachiel, ober koso rach? Okikore. Mokwongo wakaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ni misauru. Aparo ni kang'iyo chikni nitiere mabeyo gi maricho. Ahinya ahinya ne jotich, obed jotich sirikal, obed jotich matiyo e kembe mag jiwegi, aparo ni nitiere gik mabeyo ariyo adek kanyo mantiere ma ginyalo kwano. To e yor ohala taparo ni nitiere pek moro manitie nikech nitiere taxes mang'eny ma kendo obiro ma otenore korka weche mag timo ohala. Kaeto ng'ato ang'ata man gi nyamburko bende nitie pek moro ma bende koro obiro go. But kinone matut ting'iyo ni gimoro mwaywago pile miluongo ni budget deficit cha kipime e yor GDP to dok piny matin. But kata kamano target mar osuru midwa sol ni malo moingo teko mar uchumi marwa kinono gi sani. Nikech ing'e ni sembe ipimo gi nyamin. Ka sani kane chop dwe mar adek wasechoko mana 1.5 trillion against target ma seche no onego bed ni wasechopo 1.9 ma ka higa rumo to ne wahawo 2.5 2.6 kucho. Iyudo ni wakete ni walieko ni wanyalo choko gimoro 3.4. So nitiere kuonde ma ng'ikruok nitie, aneno ka dhi chendo ka mondo mi wayud targets go. But overall aparo ni gitemo diyo budget kata expenditure kata kaka yore mitiyogo gi pesa gitemo duoko piny, ok gichore malo ahinya. Yeah. So anyalo wacho ni okikore. Okikore. Ramogi ni nene nang'o? Hesbon ok oriambo, gini okikore. Lakini adwa ni mondo amed ni pek mar taxes ma jogi kelo pile ka pile imede ameda kaka sa dhi osebedo mang'eny. To Finance Bill 2024 ok chal ka gima jogi oseneno ni nitiere pek ma jo Kenya winjo ma koro onego bed ni giloko paro ni ere kaka wanya konyo oganda mondo oyud kaka konyre. Gin gineno ni gimoro amora ber kendo kaka hali chalo. Trevor gini gi winjo mana maber oko ka wamed gi e tax moro, koro Trevor ogol moro mar nyamburko moro matin cha ochak ogole tax kacha, ka bed ni en gi tich moro motiyo kamoro kanyo bende ochak omede e tax. Nitiere sani koro kigo simo nyo duty en 15%, sani koro en 20%. Ka nyalo bet ni ne gi content creation moro mitimo kata online kata lessons moko mipuonjo online kanyo be koro idwa ng'adi. The idea ma gin go ni Kenya should be self-reliant korka revenue generation, omenda ma sirikal yudo, en idea maber, but implementation ne kaka gidwa time ma gigi tindo tindo to ng'eny to gin gimedre ewi moro ewi moro to they are retrogressive kanyo. Apani ema wawinjo ni gidhiye ma ok ber, ma kata finance bill ma warango sani ni bende dhi ma ok ber. Tadwa medo gimoro ni ma Hesbon owacho ni deficit odok piny. Ndiyo, nominal deficit odok piny, but pod wan gi unpaid bills, pending bills, about 800 billion ma mano bi ing'e ni onge anywhere in the budget, ma mano is a deficit nikech pesa no dwarore mondo ochul jok mane ogolo services go mondo pesa no odhi e uchumi. Wan gi gimiluongo ni consolidated fund services, around 2 trillion, ma kanyo ing'e ni ok ket ga e main budget line. Koro kiwacho ni budget nigi deficit mar 500 billion to ka in ng'ama winjo nyaka irang gik moko ariyo gi ni unpaid bill nitie kae nitie to mede ewi mano consolidated fund services machulo gope to machulo jaka pension bende nitie kae nitie. Ka we are not sure about where it's coming from, en bende meda meda. So you find that the real deficit pod ng'ongo kendo bo chunogi ni gikaw hola mang'eny eka miyo gichopo ir ng'ama gin gi pesa ne mondo gichule. Alright. Esmond, ka koro wadonje e gini ni e chik mar omenda ni matut. Nitiere joma ywak ni koro iketo VAT mar 16% kuom mkati. mkate kata ma ji chamo ma ji madho godo chai ni. Mokwongo, dong' en adier to odhi miyo bech mkati idho marom nade? Aparo ni ok omed VAT e bech mkati. Proposal en ni gi sani mkati king'iewo to en zero rated. Gi propose no gole zero rating to exempt. Zero rating tiende nang'o? Tiende ni sani ng'at maloso mkati kaka wuon kambi maloso mkati, sama odhi ong'iewo gik molosogo mkati ni, to ochulo VAT kuma ong'iepe kucho. VAT ne ni sirikal duokone. To en kouso mkati to ok oket VAT. Mano e zero rating. Tiende ni zero VAT. But input mare gik motiyogo mondo olos mkati ni oyiene duoko pesa neno. Kogole otere exempt, tiende ni koro ok oyiene duoko pesa ne mane otiyogo kong'iewo gik molosogo mkati. Iwinjo kanyo? To ka koro ouso mkati, bende ok ocharge VAT. Tiende ni bei nyalo bedo moro cha, ka bech mkati ne en siling 15, ka siling 100, to pod iuse 100. Tiende ni kija ohala, to koro pesa ni mane idwoko sama idhi ng'iewo kata ngano, kata ginene, kata gig mitiyogo, kata stima mitiyogo loso mkate no, to noyieni mondo mi sirikal oduokni pesa cha. Tiende ni ka in e zero rated regime, to nitiere pesa ma sirikal siko duokoni. Nikech itiyo gi mari tiduokoni, in gi input, to output ionge go nikech iuse ma ok ichajo. Koro sirikal ema siko duokoni pesa. To ka en zero exempt, to koro tiende ni either ibiro absorb kata bech mkate dhi choro malo kaluwore gi input mari ma koro ok inyal recover cha. So in effect, exempt king'iye tineno ka onge osuru mimiye sirikal, but onge osuru ma be sirikal duokoni sama ing'iewo gik mitiyogo e loso mkate. So adieri makende en niya, bech mkate dhi chwalore malo matin. Ok onyal bedo na atamalo 16. Nikech input te ok en VAT, ok en vatable. Nitie moko ma kamoro onge VAT. Nikech sama ichula msara kaka jatich, onge VAT michulo kaka wuon kambi. To sama ing'iewo gik mitiyogo kata itiyo gi stima, tichulo VAT. To koro ka adieri en ni bech mkate dhi idho to mae e gima ji be chamo, ere tiende? Dholuo mawinjore en ni bech mkati dhi medore. Mano to oseyie kata en boyie. Ere En tiende? mana ni ok omedre kata mana 16. Lakini odhi medore. Medre odhi medore. To ok mano e gima jopiny ywago ni pesa kata minyiewo godo kaka en sani ni ema onge. To udwa mede ni nikech ang'o? Nikech ka koro sani en 65, ting'isa ni koro VAT refunds mane beka cha dhi yudo. Koro ok odhi yudo. Koro ing'e ni en bende nyaka ogo kwande. Owach ni okay, VAT refund manya dhi yudo was 16% mar ngano. But ing'e ni sani koro japiny ong'eyo ni makosa ok en an, makosa en mar sirikal. Koro an bende kadhi medo, ok amed 16% mar ngano cha kende. Koro nyaka amede matin an bende nikech nitiere ushuru moko mariyo adek moko ma be nyomeda ka. Koro kata nadwa medo mana awach ni siling 5, koro ang' namede siling moro 10, koro chopo 75. To nikech ushuru moko be nyomeda ka mang'eny to onge refund mayudo kuom sirikal. Gima winjore malong'o, jaduong' FCPA, ni bech makati medore. Dhi medore. Rate to pod wan unsure nikech ka bed ni en VAT macha, at least that one we are sure ni en 16%. Gi sani we are not sure. Tiende ni jauso is at liberty mar neno ni anya mede 10, anya mede Ng'ato apar ng'ato gabich. nyamede kaka wiye omiye. Kaka wiye omiye. To FCPA ok mae gima apenjo gi jolony kaendi ni useneno ni nitiere tudruok makende e kind pesa ma sirikal dhi yudo gi usuru ma gikawo kuom jopiny. Kizungu luongo ni correlation. Kimedo usuru ahinya, kata pesa midwa choko cha koro ok ichoki. Mano e gima jolony wacho. Mano adieri en mana ni nitiere tieng' inyalo ng'iye tieng' diriyo. Nitiere gima iluongo ni tax collection efficiency. Iyudo ni Kenya ka kichoko osuru tiyudo ni osuru michokono kopim gi GDP, tiende ni dongruok mar riwruok gik duto te matimre e piny ka, obed gik mwang'iewo te, To en atamalo moro 14 15. 15.1. Nukta achiel. Mano nyiso ni nitiere mibadhi e yor usuru, ji ok chul usuru. Economy matiyo maber kipimo gimiluongo ni OECD countries en ga average mar 25 to 30%. Pok nwachopo kanyo kaka Kenya. Maber mogik manwachope ne en apana atamalo 18 gi wiye. Ma ema sirikal masani lieko ni ka wan gi efficiency e tax collection to wachopo e target cha mayot. Nikech kikawo 18% mar GDP mar Kenya, tiende ni mago ohala mitimre e Kenya ka te, tikawo atamalo 18 mare, tidhi choko pesa moromo ringo Kenya kae mok iolo pesa. Tiende ni kata owacho ni imedo ji msigo ka, inefficiency mar choko osuru ema miyo koro wadwa hinyo japiny. Kamoro ng'ama ihinyo ni to ok en ng'ama ok chul osuru. Tiende ni tax collection mitiyogo nyaka bed maber. Mano emomiyo KRA nokelo gimoro ni gitemo reform, gikelo gimoro ni tax policy, tax policy. Policy ni miyo giyudo chenro makare mar choko osuru. Anya miyi ranyisi Trevor. Kikwano ute mantie Nairobi ka te, mikwan ma Mombasa, taonde wa gi te, tipenjrie ni ute gi te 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 ichulo pesa di rent dwe ka dwe. Kigo kata atamalo 10, ichoko osuru madwaro Kenya. Penjo en niya, ang'o momiyo pok wabedo gi chenro machalo kamano? Wapenjo Commissioner General mar KRA. Higni moko madhi mana 10 mokalo, ne wachako timo mapping mag ute mantie e town ka. System no noduogo collapse molal. The only way mwabro konyo go pinywa ka en ni wabende wabed joma ohero pinywa. Ibed ni ka in gi ot be ichulo osuru makare. To dong' mano e gima sirikal onego tim moloyo medo jomoko osuru kata joma osebedo ka chulo osuru. Wan kaka jolony e weche mag kwano kaka ICPAK wasetemo kendo wachoro pachwa ne KRA kendo ne komiti ma deal gi weche mag budget gi finance ni wa target tax collection efficiency. To wabro winjo maber moloyo miyo dhano osuru. Mok tax increase. Mar ariyo, medo osuru. Ki mana kaka adok e penjo mipenjo cha. Sama koro japiny neno ni osuru ng'eny, to ok one tudruok e kind osuru gi service ma sirikal miye. Mane makelo hero ma dhano herogo avoid taxes. Adieri makende ni pinje mang'eny, kata mana e first world, the tax ma ng'ato ka ng'ato chulo is almost 45%. Ohingo marwa. Mak mana ni sama isechulo tax no, to gik moko te ting'e ni tiyo. kidhi sikul, nyathini dhi somo e public school mok idhi chulo fee mamalo. Ing'e ni kidhi kama idake cha, tidhi ng'iewo pi e bei makare, mok ni malo. Osiptal bende tiyo. Osiptal bende nitie iyudo thieth. Koro mano emomiyo iyudo ka in kaka japiny, kata ja ohala, kapok ikawo pesa monego ichul osuru cha, tipenjore ni to sirikal madwa miyo osuru ni, to kamoro yo mabiro ofisa ka, to raracha. Kamoro kiny jomoko bende chako duogo luorona. Mano emomiyo diere moko ne wan gi gimoro iluongo ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Higni moko 3 4 ka e loch Sir Kibaki, ne dhano mor ma kata iwacho ni chul osuru ni to chulo. Ne miyo uchumi bedo malo. Koro nitiere gik motudore mang'eny e kind sirkal gi japiny. Koro nitie moro miwacho ni ise ogwang', Isegweno. Isegweno. Okay. Nitiere kama kichomo jo ohala mathurwa ka ting'e ni nitiere mibadhi. Nikech king'iyo kata mana Nairobi ka, ute gero to dhano onge pesa. Iparo ni gigero gi pesa mar Ramogi. Ramogi gima FCPA wacho no en gima winjore, lakini mane monego kuong otimre? Sirikal onego rie yorege mag choko osuru mondi koso gimed ameda osuru? Nikech gin gima gitimo sani en medo osuru. Mane monego timre mokwongo? An gi weche ariyo ma adwaro mondo awach ka wiyi owil to iparna. Achiel en mowacho ni tax efficiency madwa comment. Ariyo en kor real estate. Ni weg ot ochul ushuru. We achak gi tax efficiency. Owacho maber ni revenue collection against GDP en gimoro atamalo 15.1. To nikech tax ginene VAT wa en sani 16 donge? Ki compare wa gi region, Tanzania sani apani margi en 14%. 18. Collection. No, VAT. VAT margi. VAT is 18. Collection 14. Tiende ni as you go higher in the tax rate, the Collection collection rate goes okay. lower. Rwanda is and Uganda are, I think, at 12% collection against GDP. Aya, we alok ni gini ataro. Wadhi South Africa. South Africa VAT gigi en 14. Collection gi en 20 against GDP. We wadhi Nigeria. Nigeria kidhiye VAT en 7%. Collection gi en 25% mowacho ni wadwa ni wachope. Koro wan to wan ambitious ni waketo tax malo, tax rate wa ewi tado. To collection to wadwa ni mondo bende odhi malo. Gigi are not going to work like that. We need to appreciate the fact ni high tax rates generally in a developing economy kamarwa kelo fuere. Koro miyo collection dok piny nikech ji ok comply kaka dwarore. Koro kanyo to yes, there is efficiency issues ma efficiency nyaka rangi ni tax efficiency should be tax management nyaka bed efficient, but kata kamano tax rates wani malo to gitindo tindo to ging'eny. Adwa wuoye matin ewi ginene Real estate, ewi real gedo. estate. Germany wacho ni weg ot onego chul osuru ma ka ok gichulo to gijoma richo kabisa kendo sirikal onego lugi kaka dwarore. Cost of construction ei Kenya wa ka ni malo. Simiti ni malo, chuma ni malo, gigi ni malo te. Koro iyudo ni idwa gero ot, wach ni idwa gero ot kata Ngong Road wa ka a. Ikawo milion 40 iketo piny. Wach ni gin 8 units moko miyi 25,000 e dwe. Mano 200,000 e ginene e dwe. Aya, e higa mano 2.4 million. 2.4 million ok en kata 5% return on investment mar 40 million miketo piny. To because gimomiyo gigi bedo malo en gimiluongo ni high energy costs. Koro king'iso ng'ama yudo less than 5% return on investment mondo miyi 10%. Donge ine ka koro ichako umiza e ginene chon. Ma koro sani kibiro ing'ise ni omiyi tax to kendo rangi aranga ka gima ing'ama rach kabisa. Ka wadwa ni real estate owners mondo chul tax mar adiera maratiro, let us consider lowering the cost of construction. Simiti odog piny, chuma odog piny, mondo koro sama gedo, ka atieko gedo to compare return on investment gi pesa maketo, it makes sense mondo ami sirikal gimoro. To in sani less than 5% to idwa ni ng'ani pod ochul achul ushuru maratiro, to sani ng'eni pod oyware gi Ramogi ni olewo gi rent. Gigi nitiyo nang'o e MCPA? Anene niya, mokwongo wadog e wach tax efficiency. Aparo ni sembe ipimo gi nyamin. Our tax collection efficiency oingo all East African countries. Kibedhe Rwanda, wa collect higher percentage of our GDP. All these countries. South Africa oingowa. Why? It's a much stronger and organized economy. So efficiency levels ni malo. Arito ni Number chopo ariyo, Nigeria. Nigeria largely relies on oil. It's a major oil producer. So most of the taxes maggi ichoko from oil direct. So it's easier to collect that tax. But king'iyo the common man ka, they don't pay much tax. So it is because of their source of revenue. Kenya is the most diversified economy Africa ka. King'iyo mano. So ang'eyo ni yes, we can still do better. But king'iyo the real measures. Rwanda VAT is 18%. Uganda is 18. Tanzania is 18. Kenya mane 16. We are lower than the rest. However, nitiere kuonde mamoko ma bende wan malo. Mar ariyo, owacho gimoro ma very important. Cost of energy translates to cost of doing business or translate into manufacturing sector. Omini you ship jobs outside. Kembe dar Kenya kadhi oko. Nikech bech stima ni malo. Kawuono kidhi no penjo jo KenGen, uuso stima pesa di? Gikoni ni wause siling 8. To kipenjo jo Kenya Power, uuso ne jopiny stima pesa di? Wause siling 26. Ang'o momiyo uuso siling 26 to ung'iewe siling 8? Gibiro nyisi niya, nitiere jomoko be mausonwa stima, mausonwa go 120. Independent power producers. So kidwa fix economy marwa, you must fix the cost of doing business. Ayie kode. Energy cost is too high. Bech stima ni malo. Not because KenGen is inefficient, but nikech wayie nitiere achudhe moko chamowa ka miluongo ni independent power producer mamulo tek. To gikawo atamalo 70 mag pesa mag Kenya Power chulo mag stima to gi produce 30%. KenGen chiwo 70, close to 70% of energy to ichulo gi 30% of collection ma Kenya Power. Adwa apani winjo mismatch. So we are paying a lot of idle time. Ichulo nyaka sama stima ok ti kaka gotieno ma stima odok piny. Jogo to pod ichulo achula. So nitiere contracts moko maricho richo ka ma wan go ma dwaro gimoro ni mambo matatu cha. Kanye monego ker ochome. Wabiro loso gap machandowa mar cost of living ma Kenya ka. And obiro dok e gik mang'eny. Mibadhi ema chandowa ka. Stima no kidwoko mirieyo to kata bech mkate ji duoko piny. Okay. Nitiere gimoro ma be dhi idho ka eri Ramogi koso idwa medo wach mar stima no mondo tin kapok wadonjo Wach machielo. stima onge go apani kanyo wawinjre kama pod wane gi fwere en kar collection kacha gi tax rate ma Hesbon ing'e ni Hesbon gini nyo winjo injich jo IMF mokawo warruok jo IMF ma ok en warruok mar adiera ma sirikal bende awinjo ka rais bende kochung' to wacho kaka wan charge wa tax mamwalo ni tax wa ni piny piny saidi nikech IMF ong'ise kamano to 15% cha to ok en tax rate 15% cha en collection rate ma bende nyalo bet ni un gi tax rate mamalo but collection uto ni piny. Shida maduong' ma wan go Trevor en ni wa compare without details. Kirango pinje maoko OECD country, countries ma owachogo jogo kata kirango income to en income moro ma comfortable kata kikawo 45% to ng'ani pod nya dong'e gi gimoro monya ritrego monya konyrego because income is very important when you are considering tax rates. Emomiyo ng'ama yudo 25 20,000 and below ok charge pay as you earn but ng'ama yudo 20 and above icharge nikech income is very important in determining the tax rates. Koro joka incomes are higher, mano mokwongo. Mar ariyo, access to capital nitiere. Mar adek, access to capital no bende nyaka ipar ni interest rates are comparatively lower gi marwa ki compare. To mar adek, ja Kenya mantie sani, kaka koro Trevor sani, ing'e ni ine gi wuod wayu moro ma bende kokwamo to nyago ni e simo, ioro ne black tax pod nitie. So the dependency rate is also still very high ki compare gi makocha. Emomiyo iwinjo ga kiwacho ni middle class ma Africa is not your traditional middle class. Iyudo ka ng'ato ni riembo mtoka mar aduongla to dhi e kibanda moro e korio ni ema ochame e lunch. Nikech en oonge disposable income moro malong'o manya tere Kempinski chame e lunch pile ka pile. Even though en middle class. Koro ok wanya kawo the advice mar jo IMF kaka obiro no te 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 ka rech mamuonyo oloo. Mano would be risky. We must appreciate ni the situation ka opogore. Ma gimiwacho ni tax rates wa ni mwalo no is a mismatch and is misleading. Our tax rates are high. Mano sirikal onego ng'e kendo onego gi compare. Kaeto ing'e ni i compare tax efficiency ma Kenya gi South Africa, but koro kichopo ka Nigeria tiwacho oil, ok idwa wacho efficiency. Bwana, Nigeria is the most inefficient. And their collection is still high. Why? And we are not talking about actual real terms mar ni gi collect 5,000. Ama gi collect. We are talking about percentage of GDP. Percentage, it doesn't matter ni GDP ni ng'ongo kata GDP ti. En percentage, iyudo adi as compared to percentage. So because their tax rates ni mwalo, gin gi collect a lot more than we are. And yet they are more inefficient. We must consider tax rates. Gigo nego dog piny bwana. Onge wach moro. Maybe ok wanyal agree on that, but adieri makende. Ki dissect the revenue ma Nigeria, ng'inje matin. matindo tindo giwuok owuok kanye? No, I agree, oil. Almost But let us talk 90% about of that efficiency. money is oil revenue. I And most agree. of it is also shipped directly out of the country. So serikal yudo it's actually import earning, export earning mar mafuta madhi oko is majority of the revenue. In fact, Nigerians are not taxed much. There is that inefficiency, but kibiro Kenya ka, ng'iye ni pesa waa kanye. We'll get a lot of money from pay as you earn. We'll get a lot of money from VAT. We'll get a lot of money from these other corporate tax. Ema miyo economic, then the indirect taxes mamokogi. But kipimo kaka e uchumi margi gi marwa, wan waonge hawi magin go. Nikech they are among the top 5 Wan gi oil earners. oil, pok wachako Wan- mana Mani wan- waketho wan wach mar mar oil man Turkana. But gima duong' ma adwa temo wacho ka madwa ni mondo wa kik wiwa wilgo en ni sama ing'iyo piny machalo mar Kenya tibiro yudo ni gima miyowa tabu maduong' en ni ochakore e deficit wacha. Nikech kiyudo ka ichoko 2.5 trillion eminyalo yudo tigo budget mar 3.7 trillion, idhi olo 1.2 trillion in 10 years. Ka deficit in go 1 trillion every year, iseolo trillion 10. Kawuono king'iyo single budget expenditure ma Kenya nigo ma beche ni malo mogik en interest on borrowing. To king'iyo interest on borrowing, almost atamalo 70 wachulo domestic borrower, lenders, much as maoko cha be wadwa olo. Iyudo ni 50% of our public debt wagolo oko to wachulo billion matin e 200, to 50% mwaolo pacho ka wachulo almost 600 billion, oingo budget mar any discipline force e Kenya ka. So ka ok wa manage that space, pes ja Kenya ni idhi kawo osuru kaka ineno sani wacho ni wachulo osuru ni. Kisekawo osuru tichako ikawo osuru no imiyo Onyango gotieno man gi mool gi pesa kaka sirikal e treasury bill, bills and bonds, timiyo atamalo 14. Sirikal mar Kenya is lending, is borrowing at 14%. The best corporate companies in the world are not even paying 10% return on investment. Oh, wacho 5% mar housing cha. Pesa ni mikawo idhi gero go ot no. Kidhi miyo sirikal, idhi yudo pesa mang'eny molo gero ot. Mano nyisi ni we are an inefficient economy. To two, owacho ni indiscipline ma wan go e yor pesa cha. Odok e parliament kamigo lose chike. Jotendwa mago koko gi ema osebe kelonwa budget man gi deficit maduong' for 10 years plus. To gin ema gipenjo ni ushuru ni malo. Awacho ga ni gini it is multifaceted. Kiseyudo ni kama iyudorie no, tiyudo ka koro wuok e tek. Wapako Uhuru nang'o, Kibaki nang'o momiyo ka nidhi e dho bank, tiyudo ka bank oyawo mesa oko kwayi ni bi kaw loan. Because the government was not borrowing from the domestic market. Ang'o momiyo no giboro? Deficit ne tin. Kosechoko 1.8 trillion to koni budget en 2.2 trillion. Adwaro mana million billion 400 kende. Monyalo olo oko e bei mapiny. Koro ok lar pes hola gi jo ohala. Magi gik ma ka ok wa address to kata waluorre kama, sama idwa wacho ni billion 700 ichulo interest mano osekaw en gowi ma wan go, 14% of 10 trillion en pesa di? It's a lot of money. To mano pesa ma ichulo higa ka higa interest. Koro ka ok wa address these things, mano emomiyo long term ing'iyo ni higa ka higa deficit ma nitiere in relation to GDP chal nade. And for me, mano e kama nyalo wene sirkal ni nafas mar puoch ni deficit to GDP ratio has gone down. Odok piny matin. In fact, the actual deficit me budget ni piny kopim gi ma higa mokalo cha. And I think ni that is what they must do continuously magi chop kama koro hola ma pacho ka waweyo mondo mi eko uchumi dongi. Otherwise sani kiwacho ni uchumi dongo 5.6%, anyalo ng'inje manyisi ni odongo kanye. En 600 700 billion ma sirikal chulo interest ne weg bank, weg insurance company. Mago e joma winjo maber e uchumi ni. Japiny ni tichalo gima in pesa ni ikawo kosemayi siling, kosekaw kuomi siling 100. Tikawo siling 14 kuom pesano timiyo weg bank gi weg insurance. Okay. Sirikal dong' gi 86 ema otimo go tije, pesano ok oromo. Okay. Ramogi ka koro watieko. Eh. Kaka en no, okale koso kik okale? Kik okale. To wang'ni mano to apani wawinjore awinja ni gini to an to aneno ni kik Uwacho kale ni kaka okikore, samoro ober molo Kikruok- kaka orach. kata Koro onego okikre. okale Ah, koso ah, da. kik kale. Wang'ni to an ang'iso jo Kenya. Wach moro ni wago dhowa ir Ruto. Ruto ok ema kalo gino e bunge. Dhi ir mjumbe ni isiem wang'e. Kod isiemo wang'e in person, kod isiemo wang'e in Twitter. Siem wang' mjumbe ni ing'ise ni gini kokalo to in bende kari ka wiyi owilgo. Nikech gima timore ni jogi wuondowa. Gibiro e gweng' gigo koko kaka gino rach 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 to ka gidok e bunge to gigo kura ne gino. Kok kamano ka en ng'at mawuok kaluowa ging'eyo ni ok wabi ok wabi yie ni gigone kura. They take strategic absenteeism. Koro onge e bunge jogi wuoro to ng'ane ere dang' okonywa ka ng'ano onge sano koro eko tero dhako Dubai go selfie. Wang'ni ng'ama obedo absent e bunge kata ng'ama ogochone gi ogo kura ne gini owe aweya wach siasa odhi odog dala odhi opur. Omolo okal koso kik okal? Mokwongo adwa wacho ni budget ok wanyal weyo ma ok wakalo, nyaka okal. Mak mana ni adwa kwayo weche moko ariyo. Ok budget, finance bill. Finance Finance bill bill. adwa nokal nikech aparo ni uchumi marwa gik chenro mag sirkal nigo nyaka dhi adhiya nyime. Kama nitie ng'ikruok pod inyalo lose. But nitie weche ariyo ma adwa na asir kabisa. Mokwongo, kaka jotelo ma wayiero e jumbe, wajumbe mane bunge kacha, teme ikawe thuolo, uluonge kata bende jo KRA, upenjgi ni to un to ang'o mutimo mondo mi uchok usuru mang'eny ka ok umedo ushuru? Within the existing laws, can you increase your tax collection efficiency? Okay. In gi chenro machal nade? Mano gima adwa ni onego bed ni gibedo gi expert gi ipimo negi kaka itimo. Mar Mano ariyo, mokwongo. eh. Mar ariyo, an ma adwa wacho to en wach ma ji ok ohero nowachi. NGCDF ma wajumbe gi yudo en 2.5% mar ang'o? Mar budget. Kidwa ni NGCDF miyudo kaka mjumbe odhi piny, budget dhi malo koso dok piny? There's a direct correlation between the ease with which MPs are comfortable with increasing deficit, nikech ging'eyo ni by implication it raises the percentage of CDF. NGCDF. Okay. And nyaka nochakre consistently iyudo ni deficit wadhi malo. Okay. Mane kama ne wawe sa koro romo ma wang'o. Erokamano ahinya FCPS Bono Molo jalony e weche mag osuru gi uchumi, Odhiambo Ramogi en jalony e weche mag uchumi. Giwacho ni kaka gipare chik mar omenda, sirikal owacho ni pod ubiro dhi mondo gichiw pachumbe. Mane kama wawe chenro marwa mar duol. Kaka pile an nyinga Trevor Ombija, janding' opanga, jonyakach dendo no Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Wanere bang'e. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya.